Iriyo nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Kamora mora ma intiere yena mondo mi arwaki e chenro ni kawang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Chenro mar ngima en mwandu wang'iyo ga ngima ji mopogore opogore, higni mopogore opogore, kidienje mopogore opogore. Kendo twak madhi bedo godo kawuono en twak madhi bedo mamit mokalo nikech ang'o? Nikech en kidieny mar oganda ma bende thothne ok wawuoye ga. Mate chenro ni en Ruth Otieno. Yena mondo mi arwak jalonywa e studio ka obonyiso nyinge ng'a, en wuod kanye kaeto en mobonyiso twak mwadonje. Machiegni Erokamano Ruth, go erokamano kuom rwaka e studio maruma kawuono. An gi nyinga iluonga ni Benson Onyango, aya e dala mar Homa Bay, kamoro ni Kanyada e gweng' moro miluongo ni Soko. Koro kawuono wadhi puonjore ler miketo ni nyithindo ma kidoro. Gi kizungu wanyalo wacho ni infantile gene. Mano nyathi kamonyuole no nyaka chop higa achiel. Ler mowinjo bed ni miye kaka nyathi. Nikech kana chako chenro no wacho kacha ni en twak madhi bedo mamit mokalo nikech en kidieny mar jok mapok owega ahinya, nyithindo mayoma seche ma okel nyathi e piny ni en ga gweth mang'eny mokalo. Kata kamano kapono ni ok orite yo makare, chandruok nyalo bedo e kit ngimane. Moro kapok wadonje twak, inyalo nyisowa ni chandruoge mage kata midekre mage kata midhiero mage ma nyathi nyalo yudo po nono ni ok oritne ler e yo makare. Nyathi koko ritne ler e yo makare, mokwongo tuoche moko nyalo donjo e dende. Nikech nyathi konyuol tido ka askeche mag dende pod ni piny. Koro ok nyal geng'o ni tuoche mabiro. To wayudo ni kuntie kute kamoro amora. Kutegi nie yamo, kor lwase, kutegi nie lo, kutegi nie lewni, nie dende. Koro kutegi ema koyudo thuolo mar donjo e dende nyathi ka ok omiye ler maber, to biro miyo nyathi yudo tuo. Koro ibiro yudo ka seche ma nyathi biro chandi gi tuoche moko kaka mag dieo, nyathi ng'ok, nyathi nigi respiratory tract infection. Mago mang'eny ahinya mamako nyithindo. Moko be biro nyaka e pien dende. Iyudo ka pien dende olokore, ok cha pien dende ma kawaida. Koro mago nyaka obed godo mwang'i maber. Kwang'iyo ler mar nyathino, to wabiro geng'o ni tuoche machalo kamago. Magi momiyo chenro ni en chenro ma nitiere kod maino ma kata pek madwarore godo ni nyathi pod yom, ong'aw, askechene mag del kata ratekene mag del ni piny mokalo mondo gam tuoche yot mokalo, mondo wit ngimane yot mokalo, omiyo ler nyaka bedie kaka dwarore. Thothne iyudo ka onyuol nyathi, to thothne kaka joma mine kata kaka jonyuol gidwa ni giluok nyathi sechego. In kaka jalony e weche mag nyithindo, onego bed ni iluoko nyathi odiechieng' mokwongo miluoke tok nyuole, en odiechieng' mane? Gigi momiyo Ruth, nyathi konyuol mokwongo to nyathino ok olil. Nyathino nyathi maler. Koro nyathi konyuol mokwongo to onyako okawo seche 24 kapok oluoke. Seche 24 mokawo ni kapok oluoke nang'o? Nikech kinyuolo nyathi tibiro yudo ka dende nitie gik moko marochere waluongo ni vernix. Vernix ni en gima wuok e dend nyathi gi pien mar dend nyathi. Ogeng'o ne nyathi tuoche, ochalo kaka antibiotic or antimicrobial mageng'o tuoche ne nyathi. Ogeng'o kaka gimo kaka kute ka kik yud thuolo madonjo e dend nyathi. Koro mano kiluoko nyathi mokwongo kapok seche 24 oromo, tigolo vernix ni dend nyathi. Manyiso ni imiyo nyathini thuolo ma mondo mi yud godo kute ka donjo e dende. Machielo, omiyo kik iluok nyathi bang' kapok oromo seche 24 en ni luoko gino miyo nyathi bedo gi gimo ni regulate body temperature. Omiyo nyathi, nikech nyathi konyuole to pod en gi fats matin e dende, koro nyiso ni lose heat mang'eny. Koro mondo mi geng' mano kik nyathi koyo maki, nyaka iwene vernix no bed e dende mondo ogeng'ne heat kik lal. Koro kik iluoke mapiyo piyo tidhi golo gino, to dende dhi bedo maonge gi gima geng'e. To gima iwacho ni en mana tok seche 24, tok seche 24 to rumo kende koso bedo nang'o? Tok seche 24 en gima omelt mana kende kaka leny kamo. Koro kaka ndalo nyathini medo bedo dongo to gini lal kende. Koro momiyo kiluoke piyo kigole kendi to ok ber kowuok auka kende kaka nyathi medo dongo. To en gimoro bang' seche 24 to koro sechego koro dong' matin, koro nyathini chako yudo rateke mag dende chako biro mos kaka omedo dhoth. Kaka omedo dhoth. Manyiso ni ka wang'iyo weche mag hygiene ka dhoth bende koro awinjo kodonjo iye ka mano to wadhi wuoye sani, ibiro mulonwa bang'e matin. Iyudo ni kor lwasi opogore ahinya e gwengewa ma Kenya kata gwengewa ma kaluo, piny liet mokalo. To jonyuol moko thoro ga bedo kod paro kata gombo ni sa asaya moneno ka piny liet odwa nonyum nyathi e pi, kod weche makamano. Mulna kaka onego bed ni warito nyithindo gi seche ma piny liet kata seche ma piny ng'ich, kaka onego bed ni rito ler gi e yo makare? Mokwongo nyathi
first 1 month mano dwe achiel mokwongo monyuol nyathi ok onybe ni luoko pile. Nyathi onybe ni kabere juma tiluoke diriyo kata didek kende e juma. Koro kaka wan wadak lwasi kama samoro piny liet samoro piny ng'ich gima owinjo be ni timo iywe nyathini ikawo pi mamor gi kitamba tiywe godo wiye ang' wanyisi kaka iluoko nyathi iywe godo wiye iywe godo wang'e iywe godo dende gi tete to kik inyume pi ni koro piny liet ahinya waringa nyum nyathi e pi mano ok ber nikech nyathini pien dende pod very delicate pod yom seche minyume pi te rudho kamano tinyalo ketho pien dend nyathi nikech pien dend nyathini wasewacho chien kacha ni pien dend nyathini e first primary protection mageng'o ne nyathini tuo mondo kik timre nade kik donje e dende. Koro seche misiki nyume e pi cha to iketho pien dend nyathini nikech pien dend nyathini pok otegno maber manyalo geng'o tuoche mamoko go. Wacho kacha ni kaber to didek e juma kata diriyo e juma ma onego bed ni janyuol ng'iyo ni seche moluoko nyathini moro ng'iyane alwora miluoke ni e diriyo juma kata didek e juma ni thoro chalo nade. Moro wanyalo mulo kanyo matin mondi kapok wadonjo e kor lwasi ahinya kaka ma Nairobi ma samoro wacho ni oyo kata doko ni piny ng'ich to wanyalo muko hita mondo waluok godo nyathi ka koro room obedo maliet maber. Gimokwongo kidwa luoko nyathi gimokwongo ing'iyo en alwora mar nyathi nyaka obed maler. To nyaka rumbe ne ot kanyo be nyaka bed maliet matin. Iyudo kaka dala kocha koro ibodo ka seche miluoko nyathi kane piny ng'ich to chuni ni nyaka ne dhoot olor kata kane dhoot oyaw kata ka dirisha oyaw tiloro gi mokwongo mondo odno obed maliet matin. Ka odno osebedo maliet matin koke iluoke nyathi to gende iyudo ni kendo kama iluoke no bende en sure ni ichange gik man kanyo eri kane en beddings nego tiloko mondo iket nyathi kamale mondo kik oyud tuono yane gik molil kadonjo kuom nyathi. Koro nyaka ikwong iikri luoko nyathi ok en gima emergency. Luoko nyathi gima nyaka iikri kaka ng'a rito nyathi ka en miyo kata ka en ng'at moket ne nyathi marito nyaka en sure ni iikori kidwa luoko nyathi. Nyaka ing'e ni sama dwa luoko nyathi nyaka nitie gik ma nyaka ikwong iket piny kaka nyaka ibed gi traf piny nyaka ibed gi mo piny nyaka ibed gi sabun piny nyaka ibed gi cotton piny nyaka ibed gi pi mang'ich gi pi maliet. Mane midhi riwo pi mang'ich gi pi maliet yudo temperature miluoko godo nyathi. Iwacho kacha ni nyaka ber kiloro drisni ber kiloro dhoot mondo mi alwora obed kod liet makende. Nikech samoro piny liet ahinya ma kaka dichak imedo iloro kendo iwinjo ka nyithindo nyalo fundore iye ka. Nyathi kapod tin kaka nasemo wacho chien kacha ni nyathini kapod otin to iyudo ka dende pok o develop maber. Koro iyudo ka oyom. Koro nyathi ma yom ni kata obedo ni piny liet mitiwinjo ni piny liet nyathino samoro ok winje ni piny liet en owinjo koyo nikech dende pok obedo okang' ma onyalo timo nade monyalo geng'o godo koyo cha mondo kik donjne. Koro nyaka itimri nade nyaka en sure ni iloro drishni iloro dhoudi mano koka iluoko nyathino maber nikech koyo madonjo matino biro affect nyathini. Moro wang'e ne oganda ma samoro dak e ot kaka od mar mabati ma samoro nyalo bedo kod liet mang'eny mokalo kata koyo mang'eny mokalo. Ere kaka ibo control liet mar odni kata mar room ni? Kaka inyalo control liet mar ot liet kata ng'ich mar ot kaka dala koro wuonde ni ne ot mar mabati to ng'ich tinyalo moko kata hita moro mondo uom odno eri mondo obed maliet matin mondo kik nyathine yud koyo. Seche ma piny liet ahinya ka ok iluoke to piny liet ahinya to koro yieni yawo dirisha cha iloro kata dhoot iloro mana seche midwa luoko nyathi koro seche ma ok iluoke to piny ka liet tiyawo yieni yawo dirisha mondo yamo donj maber okwal nyathi kik oyud liet mar del. Nyakora Mugia Jwang' winjo twakwa ma kawuono en rito ler mar nyithindo mayom. Nyathi mayom en nyathi mok luoka kaka iparono seche 24 monyuole mokwongo no ok onego bed ni luoke kata nikech ang'o nikech nitiere gima onyuole godo marito pien dende ma kigola gola gino dichiel to nyathini nyalo bedo kod thuolo mang'eny mokalo mar gamo tuoche mopogore. Nipimonwa kacha ni ok en emergency tiende ni en gima ng'ato onego bed ni ikorene. Thothne jok ong'eyo ni ka beto en side obed chunyo odiechieng' tir obed seche mag okinyi koto seche mag otieno ka ji dhi nindo seche mage maber luoko nyathi kata rito ler mar nyathi. Rito ler mar nyathi oonge gi sani to watemo jiwo jok marito nyithindogi ni inyalo time gokinyi gimoro saa 4-5 ka seche ma piny osegore maber karo nyango ka ma piny osegore maber ma chieng' bogo piny maber seche go yieni mondo iluok nyathini. Godhiambo kik irit ahinya me chieng' lal kokidwa piny bed mang'ich ni kokidwa luoko nyathi kochun kidwa luoke godhiambo nikech samoro idich gokinyi idwa ni luoke godhiambo luoke kapod chieng' rieny kik iluok nyathi seche ma chieng' osepodho
mano biro miyo koyo donjo kuom nyathi. Wadwa ni wang'iane kaka ni wacho kacha ni ber ka ng'ato iko kama iluoke nyathi maber. Ber ka ibedo kod traf iwacho ni wadhi kete pi donge. Aya wabedo kod pi maliet kod pi mang'ich. Kaso choko bedo gi pamba. Mang idhi ywe godo wang' nyathi, iluoko godo kata pende nyathi. Kasi bedo gi sabun, kopo ni nyaka iti gi sabun, kata mo kopo ni nyaka iti gi mo, bendi bedo godo machiegni. Mok ni iseyawo nyathi, ichako luoko nyathi to wiwi gimoro ringo doko miwe nyathi. Luoko nyathi owinjore kaw ka ng'eny to dakika 10. Iseluoko nyathino mitiekori kode. Nikech kikalo kanyo to nyathini biro obiro lose heat. Nikech kaka nowacho chieng' ni pien dende pok otimore nade, pok obedo motegno maber manyalo geng'one hit madin cha kik lal. Iwacho ni pi maliet kachiel kod pi mang'ich. Liet mar pi ni chutho ibiro ng'e nade ni ma ato koro ber ma liet maber kata ma ato dwa bet mang'ich ahinya. Kisemuro pi mopopni maber, tikaw pi mang'ich bende, tikaw pi mang'ich ikuongo iole traf. Kiseolo pi mang'ich e traf, tikaw pi maliet cha, timedo matin. Inya tiyo gi jag moro mar lita 2 cha, koro ikaw a quarter mar lita 2 cha mar pi mang'ich. Tikuongo itimore nade? Ikuongo iolo. Kasi chak ikaw a quarter mar jagno mar pi maliet tiolo, timulo gi okumboni ka. Kiwinjo ka pigno wang'i, kik ikete nyathino. Kiwinjo be kong'ich gokumboni ka, kik ikete nyathino. To kiwinjo komor to mano yieni kete nyathino. To kok inyalo tiyo gokumboni, tinyalo nyiewo thermometer. Ikaw thermometer no, to koro kiseolo pi mang'ich to koro isiki olo pi maliet tiketo thermometer no, ting'iye. Thermometer no owinjore read 38, 38. Koro chopo 38 to mano ber, oyieni mondo iluok godo nyathino. Moro itiyo gokumboni kech ang'o? Okumboni tiyo godo nikech iyudo kokumboni ka sense mag okumboni ka opogore gi ka. Kata kimule kama tibo winjo ka ok en sensitive ahinya compare gi dendi ma kuonde moko. Koro ibiro ka gimo wang'e nyiso ni gino liet mokalo. To gimo winjo ka ng'ich, mano tende gino ng'ich mokalo. Koro momiyo ne watiyo nikech sense mare ma ka opogore gi ma dendi ma kuonde gi. Nyakwana Mugejongi, winjo wechego ok ikaw akawa pi tibi ni bilo itemo gi lweti kamano. Ipime kod okumboni nikech okumboni biro fwenyo ni kapo nono ni pigno liet ahinya kata pigno ng'ich. Imulo na kar sabun. Adwa ni mondo milene Nyikwana Mugejongi, to sabun mane maber tiyo godo kuom luoko nyithindo mayom? Nikech wantiere ga kod sabunde mang'eny e dukni. Sabuni wacho kata ni ontiere kod yath medicated. Wantiere yani gin sabunde mang'eny mokalo. Ka ber chutho onego bedi luoko nyathi gi sabun mane? Sani nitiere dukni mang'eny mag miuse gige nyithindo kaka sabun. Koro kidhi nyiewo sabun mar nyathi, kik ing'e ni sabun moro mogo nyathi ma pichni maler manyiero ni koro wacho ni nyathini dwa nochal kamano. Ti gimo ka 4 mowinjo be ni ng'ato ng'iyo e sabun seche midhi nyiewo sabun. Mokwongo nitie sabun moko madung' makech. Koro seche midhi nyiewo sabun, kik ikaw sabun madung' makech. En sabun mowinjore ber gi kisungu wacho ni unscented. Kech sabun maonge tik. Sabun man gi tik no, kata gin king'we tiwinjo kibiro chako gir. Onyiso ni ok ober gi dendi. Seche mochako gir kamano nyiso ni ywe mar nyathi nyalo kethore. Koro mano gima kwongo ni kik obed sabun madung' mang'we ng'ar. Mar ariyo, kik obed sabun man gi kong'o e iye. Nitie sabunde moko miloso gi kong'o kata modhi moko miloso gi kong'o. Obed alcohol free. Mano kech gino ibiro kal forno kitiyo kod kaka kong'o no to biro cause irritation mar ang'owa mar pien nyathi, kaso mago biro cause allergy mar nyathi. Mar adek, kik obed sabun mangi miwacho ni mangi obed sabun mangi hypoallergic. Matiende ni anti gimo ni hypoallergic gi hyperallergic. Kacho ni hypoallergic kacho ni gima kiwango ne ni piny. To hyper en gima ni malo. Koro nyiso ni kidhi nyiewo sabun tinyo mondik ni hypoallergic. Matiende en gi allergy, onya bedo gi allergy to ni piny kabisa. Nikech nyathini poni nyathi ma kidoro ma kiketo ne gima kamano gima ni allergy kuom nyathino. Nyalo miyo nyathino timo nade? Chako react gino. Machielo nitie sabun moko miketo gimo ni dye. Koro mago be ng'iyo kech oyudo ka sabun go korgi ondiki kata modhigo yudo ka korgi ondiki. Koro mino kondiki ni nigi dye no to kik ikaw gibi luoko do nyathi, kaw ma dye free. Koro gimo ka 4 go nyibe ni ng'iyo ahinya kidhi seche midhi nyiewo sabun. Owach ni nuonegi kata paniguru kata ging'eyo. Kik obed sabun mantiere kod tik, ka en tik motegna ahinya ok ober kodi, ok ober gi nyathi. Nyaka ine ni en sabun maonge kod kong'o e iye, alcohol free. Nyaka ine ni sabun ma ok okete dye kachiel kod sabun maonge gi allergy mare ni piny, kiwango mar allergy mare ni piny. To gigi te kikia to giminyalo timo, inyalo kawo sabun no
kibiro ni nyiewi biro kode ei ot to ikuonge goye kamoro matin iluongo ni patch test inyalo kawe ti iwiche dend nyathi ok dend nyathi kamoro matin ting'iyo ndo chalo nade kineno kochako loko dend pien kanyo to mano sabun ok ber gitiyo godo kuom nyathino. Nyakwara Mugia Jwang en rito ler ne nyathi mayom mane twakwa e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Kamwa gike no wang'iyo ni en sabun mane maber ka itiyo godo kiluoko nyathi mayom. Onyalo bedo sabun ma onge kod tik, onge kod kong'o. En sabun minyalo luoko godo lewni, inyalo luoko godo baf, to koro nikech onge kod tik, onge kod kong'o, inyalo luoko godo nyathi koso kaka ntiere ga sabunde ma wang'iyo tiyo godo luoko lewni, tinyalo timo godo gik mang'eny. Ok ang'eyo kamago bende inyalo luoko godo nyithindo. Wakaw yweyo. Ka waduogo to wadhi nyime. Seche ma kaw yweyo ni SMS en 3-6-000. Kik idhi mabor, kik isudi. Ngima ok yot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora tenti kasi mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka ena yani pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende pod obiro mana dhi ka kodwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi en Nyarkochia. Tich Abich, saa 1:45 otieno. Ticha Beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni metes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokolo Instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penje laktar kokalo e Ramogi TV. Ngima en mwandu. Nyathi okonego beni sikinyume pi sate seche 24 tok osenyuole okonego beni iluoke nikech ang'o, nikech ibiro golo rageng' mane owuog deit monego beni rito dende mondo mikik ogam tuoche mopogore opogore. Wantiere kod sabunde mamoko mabende inyalo luok godo sende, tinyalo luok godo lewni to onge kod tik. To thothne wawachoga ni en sabun maber mokalo nikech en sabun maonge kod tik, onge kod kong'o. Ok ang'eyo kinyo sabun mawacho kaka dala kocha wanyalo wang'ade kipande. Ang'eyo maber ahinya. Sabun wi pod inyalo tiyo godo provided onge gi tik, to kendo ok onyal timo ang'o, ok onyal cause irritation kata allergy mar skin. But gima nyawinjo na nyaka ng'e kendo niya, sabun mitiyogo kuom nyathi ok ichak iwuogo kendo idhi luoko godo lepu kata lep ang'o kata sande. Sabun kiseketo tiketo mar nyathi obedo mar nyathi yore ma nyathi iluoko godo mana gig nyathi tiluoko godo nyathi kende. Kik iriw mar jomadongo gi mar nyathi. Keche jomadongo yudo ka wan gi kute mang'eny ahinya kuonde mwawuothe wachoko to wabiro godo. Koro seche mwabiro kode gi kute ka ok thoga te. Yudo ka moko dong' to moko dong' e sabun gichak iting'i kelo ne nyathi. Matiende nyalo ne nyathino. Mane kama nyathino biro yudo godo tuo. Koro ka nitiere gik kin gi nyathi matin, tien shwa ni gigene ok iriwo gi gige jomadongo. Ken lewni, lep nyathi luoko yorgi. Ken kata gig chiemo gi mag nyathi timo ang'o, iketo yorgi. Kik iriw gigo. Seche miriwo gigo e kibiro kelo bakteria kata kute manyalo miyo nyathi tuo.
ma kaki wacho no sabund jomadongo kik riw gi mara kik luogo do nyathi mar jomadongo bed jomadongo kamwa gi kendi pimne nyikwa Ramogi Ajonga kaka onego bed ni luoko nyathi mayom e yo makare kae to bende nikech en nyathi mayom entiere kod fuoni mang'eny mopogore opogore iyudo ka antiere kaka onego bed ni luoko wenge nitiere kaka onego bed ni ywe ite nitiere kaka onego bed ni ywe yuothe nitiere kaka onego bed ni iluoko dende te mori nyalo pimonwa gi kanyo mondo mi nyikwa Ramogi Ajonga one yo makare yo maber mar luoko kata rito ler mar nyathi mayom. Koro sache midwa luoko nyathi kaka achako wacho chien kacha ni akibed gi pi maliet to kod pi mang'ich. Kisel riwo pige go mo yudo temperature maber kipimo gi kumboni kata ipimo gi temperature miyudo kobedo maber gi thermometer miyudo kobedo maber to abro kwayo inyalo bedo gi kitamba iluongo ni flannel maduong' ahinya nitie moko matindo ma very soft inyalo tiyo ko inyalo bedo kod gi adek achiel mar wang' achiel mar wang' maka chich achiel mar wang' maka cham to achiel mar koro luoko godo dende te. Koro kiseloso pigno mobedo mamor kamano to kin gi kitamba tinyalo tiyo gi kitamba kata inyalo tiyo gi pamba. Koro kitiyo gi pamba kichidhi chako gi wang'e sasa mida luoko nyathi kiseiko gimoro amora ichako gi wang' nyathi. Koro ibro kawo pamba iwacho ni balls ariyo for example ibro kawo balls ariyo kaka magi to inyumo gi e pigcha pene pi maler onge gimi setimo kode en pi maler mamor ikawo achiel tinyume pigcha iyuego wang' nyathi kiywe koya iye ka biro koni samoro neno ka nyathi ka wang'e lit neno ka gimoko chokore ka ololo moko kata ka neno ka ololo moko chokore ka koro ichako gi iye ka kibiro oko kama tiwito mano kinuogo chaki kawo machielo maler kineno ka pod olil tichaki kawo machielo maler iywego koya iye koni kabiro oko nang'o nikech koni bet olil ga ahinya oko ma kuondegi olil ga ahinya nikech kuondegi medo kirieri kama igene kama koro oting'o kute kama ng'eny ahinya nikech awacho ni kute ka gin kamoro amora koro kiywegi koni kibiro koni to mantie ni ikawo kute mane koni kata ikele wang' nyathi koro nikech koni bet kaler kute go to nitiere koni bat koni gitine koro koni bet kaler koro ichako koma bet kaler kibiro komolil koro kamane kaka itimo kaka iywe wang' nyathi seche miywe wang' nyathi inyalo iywe seche miluoke kata seche mineno ka wang'e olil mineno ka gik moko marochere lolo ka wuok e wang'e bende yieni mondo timre nade mondo iywe wang' nyathi. Koro kiseywe wang'e no gi cotton kamano kanitiyo gi cotton kata kanitiyo gi flannel tiywe koni tineno ka pod olil to kichaki nuo kama iywe godo no kiywe gi ka to kinuoka inyalo loko kuma chielo malere michaki ywe godo kasi chaki duogo wang' machielo chabi chaki ywe gi kitamba machielo ma wacho cha kitieko to koro ibire wang'e pod ok iti gi sabun kanyo ikawa pi maler to kod pamba ten pi mamor emi kisedip kana ken flannel kata ken pamba emi ikete pigno tiywe godo wang'e iywe godo koro face mar wang'e ni emi ywe kama maler kama mibie wang'e ume bende nyaka irit maler tirito gimineno kikaw kede moro tiso e nyathi ni neno gimoro yie kuchi dwa golo ibiro hinyo nyathino koro kikiso gimoro e nyathi ni iroko ne neno gimoro lil kucho weri godo gino biro wuok kende ka gino ok chande achi yweyo kitieko mano tibire ite bende iywe mana gimineno kiki kaw gimo tiso e it nyathi ka itwa ka nitie gimo luongo ni eardrum inyalo wache kata gi dholuo ni bul moro nitie kanyo nitie gimo mago tiki bul moko choke moko kago maka ka gini ka iteni ose collect sound to dhi to tero brain to brain nyiso ni mano ng'ato ywak mano ero ng'ato luonga mano ero ng'ato ero gokoko kamoro koro kiseche miso gimoro e it nyathi ni neno gimo tinyalo tucho eardrum no to mano kichi eardrum no bende Benson en ga gima yot mokalo orepre mokalo ne wasebedo kod twagne chedo mar bedo laktar ka koro kikiso gimoro e it nyathi ywa gima oko minyalo neno samoro nitiere odok moko mineno odogo kikikasri gi gologi odogo winjo be ni gileny kendgi intie kaka it golo gi agola kendgi mag lenya kendgi megi wuok maber koro kise timo ite misloko ite go kamano to koro iduogo e wiye wich ka olil ga kabisa koro kanyo ma koro yieni kida tiyo gi sabun bende ok ochuno nyaka iti gi sabun but kin gi sabun to koro chuno nyaka iti gi sabun koro ikawo ti iolo pi e wiye tigo sabun kana ken pamba temigite sabun
tiluoko godo wi nyathi maler, iluoko gi rudhe aya godo. kama intiere no Benson, kama intiere no. Wadhi adhiya mos e gini Benson, wadhi adhiya mos, Iwacho kacha ni kaber to koro wiye ni inyalo tiyo gi sabun, mana ka intiere kod sabun. Wijni onego beni keto na nyathini onego beni keto nang'o, nikech wantiere kod mine ma samoro koko yudo nyithindo e safar mokwongo, to ok ing'eyo ntiere kako chande ni nyathini onego beni make nang'o, pigni onego beni ole nang'o, iole gi jag koso itime nang'o. Koro pigni awacho ni ipime, inyalo pima kwota mar jag cha, timi iole godo e traf, tichaki kawo maliet cha bende ichaki iolo godo e traf, to kiseyudo temperature ma awacho cha, to nyathini iseiko gimoro amora donge. Iseiko gimoro amora, manyaka kata ka en mana towel tisekete piny, miiko godo nyathi misegolo ne nyathini lepe. Ma nyathini koro isegolo ne lepe, koro iume kama donge. Koro nyathini kikete traf, to nikech podo nyathi matin ok onyal support wiye ni kama, koro nyaka mak wiye ti support ng'ute kama. Apani ginena maber, ok kikidi nyalo hinye, mako mana mayom, makoro ng'ute wiye ni imako to support godo ng'ute ni, to gi body ka gi goke ka eri, bende lweti oyiengore kama, to nyathino beda mos ma, obeda mos pigni ma onge gima cha, maonge gima chande. Koro kisemake kama, to koro iluoka wiye ni maler, nikech wiye ni ok onyal control go kende. Koro nyaki sir seche miluoko wiye. Aya, wijno kisego e sabun tilao maler. Koro kisego wijno sabun mineno no luoko moromo tilao maler. Remember nina wacho ni luoko nyathino onyiro ka mana dakika 10 ka ng'eny. Kodhi ahinya to dakika 10. Koro kiseluoko wiye no maler mineno ko luoko moromi, titieko tibire ng'ute ka be luoko kirudh matek ahinya, en gima matimo mana ma gently and soft, kidhi ng'ute kanyo mitiek ng'ute no, kitieko ng'ute to ibire dende kuma bor kodi, kikichagi kama chiegni, ibiro kuma bor, nikech kichagi kama chiegni, kiseluoko kata idhi kocha matini digolo chilo ka, chaki dugo kone. Koro ichagi kuma bor, ibire bade makoni ni be luoka yuoka maler, to ing'iyo yuoth nyathi gi chieke magi kuonde mokano chilo kabisa. Koro kuonde nyaka ien sure ni iluoko maler, irudho maler mi chilo go wuo. Ka nyathi ma koko nyuol ma koro kawo kitime bang 24 hours, tibodo ka kuonde gi nitie gik ma rochere moko kata itegi. Mane Vanix ma wacho ni geng'o ne nyathi tuo mondo kik tuo donje dende nyathi cha. Koro kiseluoko yuothe koni mitieko maber, tiduogo machiegni kodi ka. Bende iluoko lweteni gi yuothe no maber mitieko. Kitieko to koro ibire ei nyathi, iluoko iye ni maber, mirudh maber gi pi gi sabun maber, mitieki milaw. Kitieko mano, tibire ng'eye. Koro ng'eni kibire ng'e nyathi, ang'eni thoth mine oluor kaka imako nyathi. Nena keto lweta kama, tisapote, imako godo tie lembe ka. Kisemako tie lembe nyathini kama, timake mobedo stable maber, to oninde lweti kama. To yudo mi thuolo mar luoko go ng'eni mondo bed maler. Koro mi thuolo ma ng'eni oyawre maber, miluoko godo ng'eni bende maler, kirudha rudha maler gi flanel ni chaeri, gi sabun maber, mirudh maber, mitieki. Kitieko mano, to iduoge koro yo ka piny koni. Yo ka piny koni, ibiro yudo ka yo ka piny koni, pod entie gi pende. Nyathi ni pod entie gi pende. Nyathi ni pod entie nyathi mayom. Koro pende ni minyaki take care of. Koro ibiro yudo kitieko iye kanyo tibiro, to tiende koni bichako gi chieke mabor makocha, temiluoko midhi nyaka tiende piny, mitieki. Kitieko, tichaki bire tiende man kodi machiegni, bende luoko chieke kamano michop nyake e lith tiende ne piny koni. Kitieko mano te, to nitie kamoro ma pod odong'. Kar duong' nyathi kanyo. Koro ibodo kaka iluoko mar ng'adi chuo, pogore kaka iluoko mar nyathi manyako. Koro kiseluoko mano te, to koro ibiro kar duong' nyathi ka. Ka nyathi manyako, to ibiro yudo ka luoke opogore gi kaka iluoko mar ng'adi chuo. Koro ibiro chako kiluoke, pod ikawo mana pamba. Ka en pamba mitiyo godo, tikawo pamba, iloso pamba kabich kamage matindo tindo. Abich ti keto gi pi maler. Koro ok iduoke pi miluoke go, pi chang'ini koro lil. Koro en pi machielo maler, ma bende pod mana warm kamacha. Ema koro ikawo ikete pamba ka, to itiyo gi pembni ga abich. Koro ibiro ywe koya mbele ka kadhi chien. Kiki ywe kaya chien kabiro mbele, nikech ibo kelo infection mbele. Ka iyudo ka chien
chien koni kar oko maduong' ka nitie gi kute modak e dendwa ma dendwa kanyo eri ka gidak e tok gimiwa tuo moro amora but ka giwuok e dendwa e wakanyo kar losruok maduong' kanyo dhi kama chielo to biro kelo tuo. Koro emomiyo ikono ji ni wakono ni iywe koya mbele kadhi chien. Koro in gi pamba abich donge. Koro ibiro ka in gi pamba abich nyathi ma nyako ibiro ka in gi layers king'iyo ka duong' ne kanyo ibiro ka in gi layers moko ang'wen, ariyo on the left, ariyo moko bedo korka right, kaso gi diere. Koro ibiro yweyo kichako gi mabor, iywe kuma bor cha iywe gi oko, kasto iyawo matin tiywe ma iye no eri, tiduogo kuma chiegni kodi be iywe oko, tichako iywe ma iye cha kasto iywe diere kanyo eri. Samoro ibiro ka diere kanyo kiywe tibo neno ka gik moko chalo gima wuok ka nyathi ma pod tin, ma pod wachni ndalo, ibiro ka gimoro wuok kanyo mano kik chandi, mano nyiso ni iluongo ni pseudo hormones Ido ka seche monyuole cha donge okaw gimoro amora moya kuom min gi. Koro kata hormones moko mani kuom min kapok oklie dend nyathini, koro miyo nyathino nyalo produce gik machalo kamago. Nyathi manyako. Koro kitimo kamano ti irito ler mar nyathi mapiny ka. Kitieko mano to koro ibiro e pend nyathi. Koro pend nyathi ka be pod idhi tiyo, wan gi gik moko ariyo minyalo tiyo godo e pend nyathi. Mokwongo inyalo tiyo gi surgical spirit kata inyalo tiyo gi miluongo ni chlorhexidine. Chlorhexidine ochalo kaka Colgate, kaka chupa ni mar Colgate cha, ma toothpaste cha, yadh lakni. Ochalo kama ni chupa ma chalo kamano. Koro en inyalo tiyo kode. Koro depende nyathi onye be ni iketo ler mare kaber to didek odiochieng'. Gokinyi gimoro saa 6-7 kanyo gin gi godhiambo. Kik itime gotieno ma nyathi osende. Nyathi ok ber kichiewo ni ichiewo nyathi ni idwa luoko nyathi ni idwa luoko pende, mano ok ber kiwe nyathi onye be ni seche 3 kaber. Seche 3 monindo kok ichiewe. Kisedhodhe kata ka nupo ni nyathi mimiyo formula tisemiye formula to onye be nindo seche 3. Koro bang' didek odiochieng' onye be ni iluoko pen nyathi. Koro kitiyo gi surgical spirit pod idhi tiyo mana gi pamba. Pamba ikawo pod ikawo mana gi abich moko matindo tinyumo gi keto gi gibedo mang'ich matin gi surgical spirit cha. Kasto ibiro timako pende ni. Kisemako pende ni tikawo cotton cha achiel to iywe kuwuok kadhi piny tidhi clockwise. Kia ka tiyweyo tiwito mano, chak ikawo machielo iywe kadhi piny iwito, ikawo machielo iywe kadhi piny bende iwito, tiywe machielo ichak ikawo machielo iywe kadhi piny nyaka iduogo kama ichake. Kiduogo kama ichake mano nyiso ni iywe gini te, kasto ibiro iyweyo plastic peg ni bende nikech ma oting'o kute ka. Koro embe ibiro iyweye maler. Gimomiyo iywe gini koya malo ka kadhi piny ka nikech pend nyathi mondo mi ochodi ok ochod gi nochot gi ka. Koro seche ma iywe koya kaka biro ka to nyiso ni nitiere kamoro mosebedo ma weak modwa no chod godo, samoro bakteria mane kanyo ok inyal golo. But kigole gi malo ka kitere piny kama to nyiso ni idhi ywe nyaka kuma poni nitie kudi moro mano ponde. Manyiso ni mano biro miyo nyathino ok yud infection nikech timo kod care kaka dwarore. Koro kisetieko mano wamake kanyo. Wamake makakar ped nyathi kanyo kod care hygiene nyakora mugia juanga na nyisi ni en twak ma mit mokalo nikech en twak ma samoro ng'ato nok nyal pano nyalo kele chenro mar penj laktar. Wang'yo nyathi ma koko nyuol nyaka jaduong' moti magumbo nyakora mugia juanga kikidhi mabor kikisudi. Ka waduogo wadhi yaw lainde mag simu mondo mi ipenj laktar. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek,
saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Bobedo gimoro matek kuoma, chako hero ng'at moro machielo e ngimana. Ok anyal dak gi ng'ama chielo. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution. ODM oriembo Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' ka thuolo mare okaw gi Catherine Omanyo e yor kojolo. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja oramo ni en pok ochwalo tije county moko ne sirikal mamalo kaka iwacho. Ji ariyo chiel gi magine ng'anyo ma jopiny obago Huruma Nairobi kama ikwede nek mar nyadendi ma nyocha obila onego. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Nyakwara Ramogi Ajwang kawuono wang'yo ler mar nyathi mayom. Iwinjo kako nego beni luoko wengene, kako nego beni ywe ume, kako nego beni ywe ite, mago duto te. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'yo kaka inyalo ywe pende nyathi mayom, kendo wacho kacha ni ikawo pamba ma ing'ado matindo tindo 5 to nitiere kaka iyweyo koa malo kadhi piny. Kik wiwil ni Asaya Online ka nitiere kod penjo moro amora go simu mondo mi ipenji nikech kia kelo chandruok. Wadhi nyime ne wantiere kara pende nyathi. Koso wasetieko pende nyathi? En nyathino wasetieko. Koro amo asechope chieke mwalo koni. Koro kise tieko pende nyathi tise kar dung'ne kanyo bende isetimore nade iseluoko maler. Koro kae ma pod kanyo be jarit nyathi wamiyi thuolo no mondo mine make decision. Inyalo tiyo gi mo mo itiyogo kuom nyathi be no wasewacho kinde mo monje be nitiyo godo kuom nyathi kata sabun be nitiyo kuom nyathi. Koro mono bende kidwa wicho kuom nyathi kiseluoko nyathi ngeni owacho ni koyo donjo go kuom nyathi kabisa kendo mapiyo piyo. Mate nyathi no kisetika tika luoke ni itimore nade? Iume. Koro seche miseume to iyawo mana kama idwa ni mondo iwich no kende. Koro kaka nyathiwa ni kise itieko luoko kamano. Lokna onged nyathiwa no kama. Lokna go kamano. Ero kamano. Koro kiseluoko koro nyathini kisetieko luoke to koro ibiro kidwa chako wiche mokoro koro ibi ka mono tiwiche wang'e mono iwiche wang'e mondo kik dende tuo nikech ka dende no tuo ahinya mane kama dende no biro chako bedo gi barore manyiso ni biro miyo thuolo mar kute mondo mi odonji dend nyathi. Koro ichako iwicho wang'e no, kisewicho wang'e no tibire face ne kanyo gi ng'ute kanyo wiche maber nyaka lwetene nyaka bade koni gi koni nyaka ibie e iye kanyo nyaka ibie ng'e nyaka ibie chieke. Kitieko mano to seche miwiche koni umo wiye kama e Jalony Benson
kisetieko kamano kisetieko umo wi kisetieko wiche kamano mitieko te pod achaka duoki mana kar duong'ne kacha nitiere mo ma bende pod inyalo wicho kanyo mondo igeng' gimoro miluongo ni diaparash nikech nyithindo gi yudo ka gitino kamano to gibedo ga gi diaparash mang'eny kabisa koro kanyo gimowinjo be ni itimo ikuongo mokuongo ing'iyo ni obed motuo be kanyo otuo adieri nikech kanyo nyaka bed motuo seche moko otuo emodhi keto godo ang'owa dhi miyo skin ma kanyo bedo mayom manyalo timore nade nyalo barore mapiyo piyo kata inyalo wicho mo kanyo nitie modhi moko ma inyalo tiyo godo kaka ing'a rito nyathi kisenyiewo ti iwicho kanyo mondo koro diaparash kik bedi Antiere kod thuolo maber nyakwara moge Jwang ka intiere kod penjo ber mokalo nikech kipenjo to ing'eyo penjo machielo ka Benson wacho na niya penjna ni nitiere gik moko mathoro ga wuok e dho nyathi ma ka ok othiedhi mapiyo to nyalo kelo tho kuom nyathi magi nyalo bedo ang'o to ere kaka onego bedni rito dho nyathi maber jomoko wacho ni rudho gi iluoko gi pi chumbi pi ndim onego bedni dho nyathi luoko nang'o dho nyathi seche ma nyathi dongo gums negi bedo ga kaile ga kabisa koro seche ma nyathi osedhoth nikech nyathini be dhoth tiyudo ka chak donga e dhoge kata e lewe ka bedo marachar koro nyalo miye infection moro iluongo ni oral thrush koro oral thrush no eri ka nyathi ni godo to nyibedi itero nyathino osiptal kineno gima kamano mondo dhi omi yath mondo thiedhe koro in kaka janyuol kaponi pok ichopo kanyo to dho nyathi nyibedi ni kawo flannel towel matin mayom ma very soft to gi pi mamormor tiywe godo gamno iywe godo koya malo bathe chako ring lake kanyo eri iywe godo maler tichaki duogo mapiny bende iywe maler chaki dok mamalo bende iywe maler mapiny bende iywe maler kasto iywe lew nyathi kik iket gimoro amora e dho nyathi kanyo ni koro ikawo gimoro ni idwa keto e dho nyathi ni mondo ogeng' ni tuo tika e jin ma kanyo ni mana iywe dho nyathino maber gi towel mayom to gi pima mor. Antiere kod Diana line. Diana, hello, penji laktar. Hello. Machiegni Diana? Iwuoyo gi Rehema kawuok Migori. Oh, machiegni. An gi nyathi matin ma ja 1 month and a half. Ma wuoyi. Koro napenjo ni be ber ka keto ne pampers the whole day kata ogik gotieno koso nyalo kethe. Nyathi ma wuoyi be pampers en elfu kiketo ne sate. Erokamano. Diana, pampers ok ochuno ni nyaka ikete nyathi sate samoro iwe nyathi to bende yweyo maber nikech iyudo ka pampa ni thung'e ga ahinya kaka duong'ne kanyo bedo ka gino ng'wase kabisa koro seche moko imiye ga thuolo kata godiechieng' seche ma intie kode machiegni imiye ga thuolo mondo obed thuolo mok iketo ne diaper nikech mano be biro keng'o ne nyathini gimoro ni diaparash mwasewuoye cha nikech kiweye gi diaper no be ndalo seche mang'eny ahinya bende mago biro miyo rasta chako bedo kuom nyathi koro ber mondo mi samoro iweya thuolo kamano ipedho ne mana gimoro piny kanyo maler mobede makata kolosore to odhi mana piny kanyo eri koro yieni we nyathi thuolo samoro gi kanyo no kama pod wantiere kar kapono no losore wang'ene kaka onego bedni rito ler mar nyithindo mayom seche ma gilosore nyalo bedo losruok maduong' kata losruok matin ler gi onego bedni rito nang'o nikech wantiere kod wet wipes nitiere gik mang'eny matinde itiyo godo moro nyalo mulonwa kanyo kaka onego bedni rito nyithindo ler mar nyithindo seche ma gilosore ka nyithindo matindo pod wawacho ma inyalo tiyo nitiere diaper wets moko masani itiyo godo masani gi mobiro gi inyalo tiyo godo but kik obed man gi alcohol obed alcohol free kata inyalo tiyo mana gi pamba podi to gi pi mamor pod idhi mana luwo okange moko mwatiyo godo seche ma iluoke cha ni seche ma koponi koponi olaye e pampa neno eri to pod idhi kawo mana cotton moko matindo tindo ka biche to iketo gi e pi matin gimako pi matin to pod iywe godo mana ariyo korka chich inyalo yiena kawie simu kati wadhi nyime yes hello penji laktar hello laktar owinji dhi nyime ma apes story dhi nyime wawinji olalna kata kamano wantiere kama wang'iyo ler mar nyathi to ka oselosore ni wacho ni okange gina makamaka okange gina makamaka koro kisekawo cotton abich ka
pamba bich ka tiywego do korka chich tichak ywego korka cham tiywego diere kanyo to kopo nodhi oko maduong' to pod ichak iyweyo koya mbele kadhi chien pod ibiro ka nyathino tiywe chien kacha cha iywe koya mbele koni kadhi chien kik iywe kabiro mbele nikech kaka kudni mana wacho cha pod nyalo kelo infection mbele kaeri koro pod iywe kadok chien tiywe maler mi ensure ni iywe kanyo wuok maler kik odongi gi gik moko komienore kanyo. Nikech ogandawa odak kuonde mopogore opogore, iyudo ni kata pi ma samoro itiyo godo e rito ler mar nyathi bende wuok kuonde mopogore opogore. Ne ogandawa magolo pi e aora kata kisima, ere kaka wanyalo neno ni pigni ler maber ma inyalo ti godo kuom nyathi. Kapok idwoko kamano, yiena mondo mi akawie simu. Halo, penji laktar. Hello. Machiegni? An luonga ni Mili. Machiegni Liz. Mili? Apenji niya. Tuo mar eczema kuom nyithindo matindo, ne an gi nyathi ma ja dwe achiel gi nus to noyudo tuo mar eczema. Koro apenjo ni tuo ni ang'o makele? Alafu bende kaka daktari owacho nokaluwo ginene mar luoko nyathi bang' seche 24. Kaka nayo osuptal to naluoke odiochieng'no. Nitiere shida ma nyathina boyudo. Penjo maber mokalo. Jawinjo penjo maber. Eczema mokwongo mano tuo mamako pien dend nyathi. Tuo ni kele bacteria nyabedo mar kute ka wan gi kute mang'eny, nyabedo viral kata bacterial infection. Koro seche miyudo ka nyathi ni luoko kata for example oking'iyo ler mar nyathi, kanyo mibedo ka kute ka nyalo kelo tuo e dend nyathi. Kata eczema ni nyalo biro kendo, samoro nyathino gimoro odonjo, ochamo gimoro, to dhi gi kudni moro e dende, to kudni ma biro kelo ang'o? Biro kelo ne eczema e dende ka kendo. Mar ariyo, diaper mineno ni en diaper rash, to samoro kosebiro kaka diaper rash kamano to kok olose, kok othiedhe yo maber, ten makoro nyalo biro landore mochako kel that eczema mondo obed kuom nyathi. Owacho kata ni noluoko nyathi, nokorito seche 24. Nyathini nyalo bedo kod chandruok e ndalo mabiro koso? Chandruok monyalo bedo gi ndalo mabiro to onge. Luok mwaluokego morito seche 24 mondo kal cha en ni nyiso ni vernix ma nitie dende cha mondo bedi ogeng' ni tuoche manyalo make kokalo kuom kute mantiere e dende nyathi kata kute mantiere e kor lwasi. To kiluoke kapok oromo 24 hours no to bende is just okay, but wa recommend ni we nyathino mondo bed kaka en no nyaka bang' seche 24 kokiluok nyathino. Chandruok monyalo yudo mbele to onge. Antiere kod Evelyn e line. Evelyn, hello, penja laktar. Hello. Machiegni Evelyn. An gi nyakwara. An kode mabor to min gi nowachona ni wengene ogololo, alafu gilembe kuonde grases mokuke mono misane ochalo pinykus. Koro kanyala ndasande nikech mano nyuol ne mokwongo. Koro mabor no misane rases wuok e lembe to wengene gogololo. Nyathini rom nade Evelyn, nyakwarini? Kochopo kiny to en gi 1 month. Mano nyathi mayom. Mano nyathi mayom. Koro nyathi ma ka wengi ni golo lolo kamano, mano nyiso ni nyathino nigi eye infection, en gi tuo mar wang'. Koro mano nyathi madwa ni mondo oter osiptal mondo odhi omiye yath. Nitie yath mimiye miketo ne wang'e mathiedho tuono. To kapok ichopo kata osiptal to ensure ni iywe wang'eno maler kaka nowacho seche ka ni igolone olologo. Seche migolo olologo tidwoko namba mag kute kama nitiere kanyo piny. Koro gidok piny, koro ok nyal hinyo nyathi. Nikech kiwe nyathino mok itero osiptal mothiedh wang'eno, to mane kama koro wang' nyathini nyalo kethore. Mano to biro chande in future kok othiedhi. To seche moko tuono be nyalo wuok e wang' to dhiye e obwongone, nikech neno ka wang' obwongo ni kama chiegni. Koro yot mondo mi tuono ya e wang'e ka mondo chop ang'o e obwongone. Kane pok wakawo simbe Evelyn, ne wang'iyo kacha kuonde ma wagole pi. Iyudo ka samoro pi en mar kisima ma otimo chubi, samoro en pi mogol e dago kata pi mogol e aora. Pige miluokogo nyathi onego bed ni ing'iyo lerne machal nade, ahinya ka pige mawacho ni kuonde ma wagolego. Pi mitiyo godo kuom nyathi nyaka obed pi maler. Pi ok inyal ng'e ni ler king'iye gi wang'i kama ni pigni ler. Samoro ji wacho dala kata kocha ni koth ochwe an gi pi maler mar modho, pigno ok ler. Koro pi kigolo pi e kisima gimokwongo pigno nyaka ichwake. To kisechwako pigni mopopni kabisa tigole kasto iume, ok iweye nono. Seche miweye nono cha be pod kudni ka chako bito nade, chako duogo. Koro iume mokwe maber. Kosekwe mido no kwe odok piny maber,
kok inyalo timo ang'o tiyo kode kuom nyathi to kata ka ok ichwake to nitie yedhe moko mag pi mithiedho godo pi bende inyalo timore nade inyalo mede pigno kasto itimore nade kasto itiyo godo kuom nyathi seche mitimo magi nyiso ni duoko kwan mag kute ka piny ei pi ok inyal tiekogi kutego ok inyal tieko but iduoko kwan gi piny koro gibedo piny ma ka gidonjo kata kuom nyathi to ginyal hinyo nyathini seche miwegi kamano ka ging'eny to kitiyo godo to mane kama nyathini dhi timo ang'o dhi yudo tuo koro winjo be ni chwako pigno inyalo chwake tichaki mede yath kendo mano be pod ber abera kata inyalo chwake choka kende kata inyalo olala yath kende yadh pi cha mikawo kawa ti iole kende kiluwo instruction ma mondiki kor chupa no eri Amor mokalo kendo aduoko ni erokamano mathoth Benson kuom twaka ma imiyo nyikwara mugi ajwang'o odiechieng' ma kawuono. Wach mogik miweyowa godo nyalo bedo wach mane aeto ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Wachna mogika kwayo mana jowinjena ni watemuru keto ler ne nyithindo matindogi nikech nyithindo matindogi pod gionge gi teko mar ma ginyalo jisimamiago ok onyalo wacho kende ni mama nadwaro gima kama koro en jukumu mar joma jonyuol ni sasa magi ni nyithindo matindo kamagi to ging'iyo ni ler alwora mar nyathino girito maler. Nairobi ka to kinyalo yuda nitiere kuma watiye Parklands ka no osiptal moro kanyo Aga Khan koro ng'anya dwaro watibira bira kanyo ibiro yudowa maber to wabiro konyi e chandruok moro amora ma in godo. Erokamano ahinya jalony marwa modiechieng' ma kawuono. Ageno ni kwaluongi timo duogo e chenro mar penj laktar. Abiro duogo Ruth. Erokamano ahinya. Osingo no bro duogo koro bed gadiera ni wabro luonge kendo. Nyakwara mugi ajwang'a en twak mane kata en topic mane madiher mondo mi wawuoye ka wawuok ka inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #en penj laktar inyalo yudwa kokalo page wa mar penj laktar kanyo bende inyalo nyisowa topic madiher mondo mi wawuoye wabro neno ni wakelo jolony kachiel kod lakteche molony e tuochego mondo mi wago mbaka. Ne jalony mar odiechieng' ma kawuono erokamano nya Benson. Ne jogo mochung' ne chenro ni e kidienje kata ng'ala mopogore opogore ler mar studio duola kachiel kod taya waduoko erokamano mathoth ne director na Bob Wafula erokamano kachiel kod producer na Perpetua Okoth. Kik iwil ni chenro ni bende inyalo yudo kokalo e views sasa nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oritiuru masane.